Nyakoromogi mana kaka ne wasungo nu chenro en mar nyadhi wa kawuono chinge so mana kaka pile kendo kawuono watwako tenore koda nyadhi mar nyombo. Wantiere koda welo e studio kaeri kabere wantiere koda jaduong' Jotham Ajiki. Watemo ng'eyo pogruok manitiere e kind nyadhi mar nyombo masani kipimo koda nyadhi mar nyombo machon. Ang' nami thuolo wenda mondo mi owach nyinggi. Aneno ka gisechopo e studio ka kendo gindisore malich machiegni ure studio. To nikech an naluongo mana ni Mr. gi Mrs. Paul, ang' namiu thuolo mondo mi ufulru gi kuma uaye kapok wachako. An iluonga ni Terry, an anyalego kadenge, to an e jaod Paul. Machiegni Terry. Asante. Iluonga ni Paul Orwa Ogwari. Ogwari is my dad. Ajawo ya Makobong Gagra. Yeah. Ero kamano. Ma jaoda. Ero kamano. Kendo adwa ni mondo mi upuoch gi pak kaka johera manyien e boma. Ero kamano. Tadwa penjo mokwongo ni nengo mar nyombo ni pesa di? Nyombo nengo ne tek. Kendo ma nyadhi, koro kik ibed maluor. Adwaro nyisi ni nyombo gisani nyombo oidho nengo kabisa. Yeah. Kendo nyombo nengo ne tek matamre gi nono. Ang'o mane beche tek ahinya e nyombo? Nyombo I think sani ingeni ikaw event you don't have okonego okidhi ikaw gik moko opogore ikaw gik moko kumoro achiel ma waluongo jo event jo pang nyasi. Koro mage jok ma bechgi tek mokalo. Yeah, mage jok ma bechgi tek kabisa. Aneno ka Paul ok dwa no miya nengo. Terry samoro nyalo miya nengo mar nyombo. Anda ka ngisi ene wuon nyasi ene mano biro gi wende ene moyo ong'eyo bei mano oginene. Ane mondo mi idwa jok ma bechgi tek kabisa koso idwa ni nengo. Gima penjo ni nikech koro atiyo gi nyombo maru. Adwa ni mondo iwach ne kin milion 1 2 3 4 5 6 kata ko miya wang'e nikech samoro gin pesa mani golo matin. Marone to nokao between milion 1 gi 2 kanyo. Milion 1 gi 2. Ero kamano. Aneno ka lewni bende ne utwang'o ndi. Lewni mane nitie nyasi no ok gin lewni. Alewa gin lewni matindi to gi designer. Ok fundi. Ok fundi. Terry lawi ne pesa di? Si prosan bini. Okay, roga discuss wach mar pesa. Nyadhi ka wang'iyo pesa to ok ochuno nyaka iwach ne en pesa marom kama. Wacha ni kind ka gi ka to ng'ato dhi ng'ado ni adiera ma ok en lawa. Nan gi lewni dek. Koro total cost ni nyalo bet between 30 to 60,000. 30 to 60. Ne in gi lewni adek. Lawa achiel ne marango, machielo ne marango, to machielo ne marango. Arus dong en achiel, nyombo en achiel. Nyombo en achiel, lakini ne nini ariyo. Ne ntiere ayie mokwongo gokinyi, kasto nyombo waketo bang'e godhiambo. Koro ni irwako mokwongo mi irwako godo jonyuolne, alafu mar ariyo, alafu gi achiel mar emergency dong ng'eni law nyalo yieche mbele sama miel koro dhi marach. Ji ok wuoth gi leso. Iwuotho gi law machielo. Ano kar wuoth gi leso. Anchingno. Kama moro no yieche mikawe machielo. Makwanye machielo. Law mar adek. Law mar adek en for emergency lakini naduga rwake bang'e ka koro mielo chocho. Paul imiro ko lewni adek kosa achiel mane twang'o chawro. Ana rwako ariyo. Omiyo ng'ato ka ng'ato nojipanga. Kila ng'ato nojipanga. Iwacho ni plan B. Naloso kanyo motelo gi jaduong' Jotham Ajiki kapok aweye mondo owuo. Nitiere gima tindi ng'iyo kaka imanyo dhiang' kata kaka iketo nyombo. Nitie jok mawacho ni ok ochuno nyaka mi ng'ato sani ter dhok. Nitiere jonyuol mawacho ni antie dak gi nyara gi kwe. Sawa tu. To nitie jonyuol be mawacho ni nyathina ni osomo manitiere gi PhD. Kionge gi dhok 20 kadhi nyime. To weya Paul nobedo ni mayot kata matek nade nikech ang'eni kanu dhi e yimbo gokinyi manyiso ni jodongo no yware kanya ahinya. Nobedo matek lakini ok obedo matek ahinya kaluwore gi tudruok mane nie kinda gi jodongo. An nawacho ni mai chiega mahero madwa nyumo gi nyadhi. Koro ema amua natero dhok makama. Tadhi tanyiso gi ni jodongo biro gi makama to gibe gitimre nade gi yiena. Terry jonyuol ne mor.
kabisa. Ada ni mondo bi director ket na jaduong' Jothamajiki kamoloso kutenre koda dhok kata kaka joma chon ne yiero kwan mar dhok mar ng'at ma dichuo tero e samo dwa kawo nyargi kapo ni en video no nitiere kanyo. Director nyalo keto na video kama Jotham lose. Nyombo kata mana dhok 12 ndalo cha ne en dhok kaeto chako nyuomo dhiang' mar maro, chako nyuomo roya mar maro, chako onyuomo kendo mago dhiang' mar maro gi roya mar maro to gi roch chak, mago duto imiyo maro. Mano dhok 3. Inyalo miyo ner nyako dhiang', inyalo miyo wuon nyako bende dhiang'. Kaka lweti chal, samoro ng'ato mewo, samoro ng'ato ongego, koro inyalo ywagruok. Koro ne yudo ni chiegni dhok 20 gi wiye ka ng'ato lwete ber to dhi nyuomo. Omiyo ka in kata gi nyiri 5 tineno kuma intie gi dhok momewo. Erokamano jaduong' Ajiki. Aparo ni gima Ajiki wacho bende chal mana gi maru. Luwore gi winjruok manitiere kind jodongo gi ng'ama odhi kawo nyako to bende ka nyako yie ni mage dhok moromo mondo mi ogole go kanyo. Kopogore gi mano bende nyombo masani gimomiyo iwacho bende ni nego ni malo. Kopogore gi lokruok mar piny tineno ka ji licho iye. Aneno ka nuluongo kacha jathum iluonge ni ng'awa? Kaka Talanta Jaluoch Pamba. One un gi jothum adi? 2. Nengo gi chalo nade? Ok adwa ni mondo ing'isa nengo gi. To e chenro kochopo kang' mane ne bed ni ng'ato ne dwaro kaka Talanta to ng'ato ne dwaro Aluoch momiyo niluongo gi ji 2 koso nitiere okenge mopogore opogore manego bed ni gigoye thum? Wachak kodi. Ichak koda. Okay. An nadwaro ni mondo gibed ji 2. Sana nadwaro ni mondo Aluoch Pamba bede kalore gi kaka nadongo. Kaka nadonge e dala jaduong' Orenjo Kaumidha. To ka ne watin nokelonwa Aluoch Pamba rachar gi Diyo Misiani. Ne gocho anytime moyombo. Koyombo ni to odhi yawo chiemo gi Aluoch. Koro upbringing na Aluoch no bet involved sana. To kirango wende Aluoch gin wende mege puonj kaka wer mar Auma no. Aherega kabisa nikech opuonji kaka inyalo dak gi Kayuochi gi joweteni. Alafu nitie wer moro kendo mano onge kono Orenjo Kaumidha. Koro na feel ni joka ne be winje maber. Nyathi nyamin gi kawo chieng'no. To kaka Talanta be en osiep osebet osiep odwa. To be wende ne kirango gin wende mamit kendo man gi puonj kabisa. Emomiyo ne wayiero gi to okang' be nitie mi iwero gie. Kaka Aluoch ne rwaka to kaka ne rwake. Kaso bang'e to giriwre kamoro achiel to koro gitumbukiza welo. Koro welo winjo maber. Paul, kopogore koda kelo jothum, bende nitiere gimoro machielo manomedo muneno miyo nyadhi mar en arus ma ji osepako ahinya kapo ni iluwo mbui mag oganda omiyo bende ne wayudou. Iparo nitiere gimoro machielo ma bende nomedo manomedo ndhadhu e nyombo maru? Nitie gik mang'eny mane wadwa ni wamedi ma be sa ema nong'ado. Nitie jok mane wamanyo to wamanyo gimodeko. Koro kigocho negi to wantiere kumachielo. Kigocho negi wantie kumachielo. Ka nwadwa ni wayud dancers wamanyo last minute. Koro negise yudo tich kuonde machielo. But koro for marwa ni wan mana Galuoch, wan gi kata Talanta to gi activities manotimre kanyo. Aneno ka ne un gi tent melicha ahinya. Silicho gidi. Igeni kana kuonga neno ikuongi tango ni picha ni me jok mwadwa luongo. Waneno ka en tent mopogore. Nitiere tent moko mokiko kala marachar gi marambulu ka. Kat tiketo kombe maro chere bang' tiketo. Waneno ka marucha opogore. Tent no ne chalo nade? Tent noa mwaka o Ephraim kalure gi jok ma ne wan go, ne wan gi 100 packs. Alafu season bende ni ndalo koth. Koro ndalo koth ok wadwa ni koth onjawa gi welo. Wadwaro tent maka koth ochako ni to waumo sano. To koth ok gowa. Onen tent maka koth choti nyalo ume. Mobet ot kabisa ma koth ok ton kata welo. Kama ruwacho nengo wawinjore.
pach Ajiki kotenore koda kit nyadhi mane neno e thuolo machon. Adwani mondo director mar oket kanyo ka Ajiki wuoye kit nyadhi. Kuom mich mar nyombo ok inyal pimo gi sani nikech nyombo cha ne nigi ratil, ne nigi pek, ne en gima kata jogweng' ong'eyo. Nyalo bedo ni sani nyalo tim arus gik machalo kamago, gik makoro lokore birogi, lakini luor manomi kacha nyuomo nyar ng'ato, nikech kata nyombo no mokwongo ni ing'eyo ni nyako bende medhi nyuomoni bende nyako modhialore man gi ringre, ok nyaka aparo ni mano kama Ajiki loso kotenore koda nyadhi en gima natemo mondo mi apanji kika wuoye wiye kama Ajiki loso kotenore koda owacho ni ng'ama nigi ringre owacho ni nyako manosenyuol ni miyo jodongo. Ok ang'eyo ka penj masani virginity en gimimiyo samidhi many nyako. Mana den mondo penj Paul ka en gimirango adiera. Kaluwore gi sani kuma piny ochope, sani maisha masani opogre gi machon. In fact sani king'iyo nyiri mane idwaro man gi ringre machon go sani ok inyal yudo. Sani tek yudo mana makoro konyuol. Chwe momiyo gionge godo. Koro sani gima wang'iyo maduong', nyako kata obed mana gi nyathi kata onge go, to ung'iyo ni are you compatible? Be un jok manyalo bedo kumoro achiel ma uwach ma ubed gi dongruok, ma ubed gi agreement. Sani wang'iyo kabisa kwe gi dongruok e keny moingo gimoro amora. Koro ok ochuno ni nyako kanigi nyathi, onge nyathi. Kineno nyako, useroru, uheroru, to neno ka un compatible, then mano I think that is all. Kamilose kanyono, Terry, aparo ni bende ok ang'eyo ni ang' nayudo kuma ne Ajiki olose, mak mana nowacho ni samoro nyombo masani gimomiyo tinde ng'ato nyalo tero dhok 100 ka ng'ato momiel moket nyadhi te to bang' dweche 4 to keny kethre. Nowacho ni samoro yudo ka ok itimo nonro maber kuom ng'ama idwa kawo kata ng'ama dwa kawi. Nikech yudo ka kinde machon cha wuonwa ne wacho ni kuong kiseng'ise ni kae madwa kepe to nokuongo dhi ka outsider ka ng'at ma ji kia e gweng' to go mbaka gi joboda, ogo mbaka gi jonam ka poni gintie mar mondo mi ong'e ni to dala ni chalo nade. Koro wacho ni samoro nonro ma ok watim maber e thuolo ni iyudo kikawo ng'ato to chieng' ma koro dhi tiyudo ka korgi opogore gima ni paro. Bende nitiere nonro mane timo Paul kata Terry? Chako koda. Wachako nikech ine mani menyo mokwongo. To kise yuto bende ni idhi mi manyo kuma dala gi Terry nitiere. Dala gi kano nyisa to dala gi jadongo reny ng'ama ji ong'eyo. Koro kaka no nyisa to dala ne dala mana ang'eyo already. Koro gima ndoro madung' ni mondo ang'e matut. To abe kana yude ka pod osomo ne pod en Egerton University, nomiya sama ber mar ng'e maber ka pod adak Nairobi to adak e school. An adhiga mana kadichiel samoro pura makara simo koro an kanyo kama na ng'e samoro pura makata simo kago. Nadwa na yudo mane yori mar ng'e. Na ng'e kabisa. Terry be jokoru nokawo thuolo mar dhi limo korgi Paul kokia weri gi mong'eyo mochiko nikech samiro ko welo to ji wuondore. Mak mana ni bende nitie thuolo manukawo mar dhi rango ni to ng'ama koro adwa dhi dak go ni dala gi chalo nade nikech dala kuma ng'ato ae ben gima nyaka ng'ato rangi. Mano adiera nyaka ing'e kuma idhi dake ka jogo nyalo gin jok ma timbe gi beyo ginyalo dak kodi koso gin jok mabo chapi. Koro najadhi ga kuro nadhi mondo apim ni kae be anyalo dake koso kae nitie sukusuku mang'eny, lakini nayudo ka dala Ogweri en dala ma peaceful. Mamawa mother-in-law en mama maber kabisa, nyasembo mor kabisa. Koro nadhi kuro abet kode adaka kuro kata mana jumbe 2. Ang'e ni jumbe 2 kikalo to ji chako kuodi.
Kodhi misetedo. Kare lima matin tiduogo. Alimo mana matin taduogo kik wach na tedo podi. Adhi mana pimo gini to jogi be anyalo dak go. Ero kamano kata ka wang'iyo wan joma tindo en gima dier ni sani kata sama naketo ni wada wewi nyombo to ni neno ka ng'eny ji wacho ni ya nyombo masani to da. To kiwacho adiera nitiere pogruok gi joma chon. Joma chon chaka ni sedhi. Sani piny olokore. Uparo ni en ang'o ka wan joma tindo ma ok wang'i mamiyo samoro nyombo matinde samoro waketo mana nyadhi mbele to bang' nyadhi tedo ka koro kwe onge to ka kwe nitie to dweche 6 higa achiel koro ji koro bare wach. Polo chak. Okay. Makoro ka wach nyombo mari. Makoro wang'eyo nikech wasomo kuom jomosekalo uru nyien kendo unu dhi dak. Nyasaye mwalamo. Ilamo mana Nyasaye. Ayo piny masani kete lamo. Koke medo gi lamo. To gino piny masani ga paka mang'eny kabisa. Niche wan gi gik miluongo ni technology, obiro gi social media, obiro ga lot of things. Gik mang'eny kabisa. Manyalo saitende mang'eny manyalo temo usani. Matem kenyu no ma yienge ma kogore onyalo kata gore piny. To se yiengo keny mang'eny sana mogore piny. Ji onyombo nyoro, lakini 1 week later jiowere mang'eny sana wase witness. Koro piny masani ka Nyasaye oketo umo nyombo kaka no nyombo no ero. To wajok mana koro Nyasaye be kabisa. To walamo Nyasaye to watemo understand each other. Utemo ng'eru kabisa. Mondo kaponi ing'eyo wadu kabisa ma kaponi tem moro biro to koro ing'eyo kaka udil kode. Gima chero wacho kanyo kar lamo kendo jaduong' Haji Kiapa ne oloso kutendo koda jok mane biro e nyombo. No yudo ka nitiere joma opogore obed jolemo obed jobilo lure gi gima ng'ato ni kode yie mare. E upande kata e kor kanisa ne untiere gi joma ne ochung' e lamo kata weche mag chiemb chuny. Wantiere gi joma nochung' e lamo. An kabisa ngamo chung na ga lamo maduong' kabisa en mamawa Rosemary ochung' e lamo kabisa oselamo ne gino e lamo merwa oselamo ne woni gi lamo nyombo chieng' nyombo nentie gi pastor mano lemonwa moketo wa e lwet Nyasaye ka wachako dak to wachako gi Nyasaye. Sani gimoro amora mitimo kata en mana keny ikete lwet Nyasaye. Ka ruoth otele nitiere wer mwahero kabisa iluongo notele. Ka ruoth otele to gik moko dhi adhiya maber kata kuyuda paka to keto mana e ruoth. Emomiyo ni nyaka wakel jatich ruoth mondo oketwa e lamo. Ero kamano ler mondo mi wawinj gima jaduong' Haji wacho pogruok e kind jok mane iluongo e nyombo machon. Kanyombo mokwongo kanyombo e sache gima kuma wawuoye en chako en ndalo chak ok ndalo makoro jodolo koro ntie ndalo machon no ndio ne ntie jobilo gi jogo ma joneno jok machalo kamago to gi jodongo mantie kor gweng' koro en gimoluoro jogo te kendo ilame Nyasach nyiseche kendo ilose kong'o mar budho kendo ilose gik moko machalo kamago kata kaka chiemo iloso gi kuon chak gik machalo kamago iloso gik moko mag nyasi mag dhialruok miluongo ni nyadhi ne en gima lich ahinya ka inyuomo nyar ng'ato. Nyakaromo gi mana kamana paro ni kanyo bende Haji oparonwa gimoro kaka jok ma ikelo e nyombo ma samoro nyalo wero thum ma koso luoro. Nikech wacho ni tinde samoro iniero ni mondo iluong jathum moro samoro wero angla ka ng'awach nying ng'ato to samikele kanyo oyiero mar wero angla ma samoro ok rit wat. Bende mago gin gik moko mano ng'iyo ni kata kiluongo ng'ato bi ing'ise ni ma kik ang' iwer nikech ang'e nitiere wende manyalo bedo maber ne joma tindo. Mak mana ni kiluongo ji e chenro mar nyombo to nitiere wende moko dwani mondo iwinj kuma mari nitiere. Bende gin gik moko mano ng'iyo kapok jathum obiro. Wang'iyo kabisa. Kendo mage gik mano kongo ng'iyo ko mondo kapok wang'eyo ni waluongo ng'a to waweyo ng'awa. Kech king'iyo aluoch kaka no nyisi no mane gi umiyo waluongo aluoch kaluwore kaka ne gin alafu gi wer maluoch no wero mar aumano en wer mohero ga sana. Koro kaka talanta be kiduogo ng'iyo
to an nabedo motivated kendo an mana chunga tienda wacho ni king'iyo wend kaka talanta mar ni jaber teraga mondo ane dalau aseikora iwinjo then tie thum moro ma kaka kendo wero ni lamo jonyuolna I love those songs kendo negi motivate tie moro kendo mochako wero ni tinde weche jonyiego it's something then tie kumoro obiro wacho ni tinde winjo maber kata king'iyo stage kama ne wantiere nolokonwago onyiso teri winjo maber Paul winjo maber yani those are the vibes we want magi man wadwaro koro nodonjore ahinya gi nodonjore kabisa gima ne timre kanyo nodonjore kabisa akiwa na wero nu partner bende nitiere gimiwacho ne joma tindo tinde ok dwa dhi gi jodongo e nyombo iyudo ka ng'ato oluongo nyombo to ting'o osiepene owuok Nairobi ka to okawo osiepene 2 3 4 to dhi godo nyombo korgi nyako ma ok okawo joduong' madalagi ok ang'eyo gimomiyo samoro timore kamano chuo nyalo wacho lakini neno ka tinde ji otenore kuom osiepe moloyo jodongo to koro iyudo ka samoro ka jodongo onge tiyudo ka okenge moko e nyombo ikalo inyalo mana ng'isa pachi kotore gi mano to bende in ikawo jodongo jokaneru koso nikawo boys ang'eny gi boys as much as nang'eny gi boys lakini nyaka jodongo be nyaka nakawo nyaka mage jomong'eya mong'e nonda maber mong'e dalawa jodongo madalawa ma akawo nyaka owete na wonyuolago mantiere go ot mago jomong'eya kabisa mago jok ma nyaka bed mbele namba 1 kata kapok iketo osiepe be jok ma muhimu kabisa magi be nwadhiyo kodgi to kata hiyo osiepego be nitie joma dongo podi koro wan wang'eyo kuonde te mwariwo kumoro achiel be nitie gik mosiepe nyalo wacho to osiepe kia maber seche moko gi dala jodongo ka emong'eya wetene ka emong'eya maka tie pecho minya dhi penja kucho anya kwamo go osiepe wacho siepe de apenj teri nikech kuma wacho siepe samoro nganyega ji ni joma chuo samoro ni go siepe mokelo e nyombo to sama ji bire nyombo ji wuotho go siepegi tinya yudo ko siepene owuotho go siepegi kata go siepene moko ma in ok ing'eyo en gima kata kiseng'iyo mbui kanyo sechuonyo ji mang'eny ni ng'ama ni wuotho go cha ne en osiep Paul ok ne en osiepni bende osiepe ma Paul nowuotho go e nyombo mari gin osiepe makare ma niye godo Paul nigi osiepe mabeyo kabisa mwasedhigo nyaka e nyombo moko iluongo ni The Ochilo family jok Ochilo gin jok mabeyo kabisa gin jo Ugenya waluongo gi ni awa nyombo clan kaka wantie group no te chuo mineno kanyogo waseko gi nyombo te mane manan last born ine meni lero ne waseko gi nyombo te kendo gine manyicha gi jiwo Paul ine midong ok wadwa wuotho gi ng'at moko nyombo ng'amoko nyombo mano ng'at ma pod timo osiep bokethowa gi joutewa koro mondo ibed osiepwa nyaka ibe nyom iwacho tarik wateri karang'o gine manyicha gi push nyaka Paul mondo Paul odhi nyom koro Paul to sebet gi osiepe mabeyo kata childhood friends ne Sylvester Giri ne gin osiepe mabeyo kabisa kata osiepe mobudho godo kae Simbabugo gini gin osiepe mabeyo kabisa kendo ne giwuok all the way from Nairobi moko Mombasa ng'eni mano sacrifice maduong' kabisa ng'ato keta fuende Nairobi kata Mombasa gi time mare owetije ne obiro dong mano osiep maber kabisa ber ahinya aparo nitiere gima ne we will go mane director koketo na adwa ni mondo mi oket na sani ajiki kaloso ewi kaka ning'iyo timbe mag ng'ama nyako kata ng'ama dichuo kapok onyuome nyombo masacha ne en nyadhi nikech ne joka dwaro ni mondo oyud tiend nyako kaka nyako joodgi chal kako dongo be en nyako maber be ratego jodala gi to chalo nade gin jojuogi koso gin jokuoge koso gin joma iluongo ni wagosini nama migosi ne jaluo hera ahinya koriko ni dala ma migosi ma nyarwa mang'ane bendo tedo bathgi kanyo nyicho sedhi olemo yudo ni jogo jok mabeyo koro nyarwa man kuchocho kata jagam kelo wach kendo nyiso joma ni koni to joma ni koni bende nitie jagam ma kamoro no osetedo koni bende nyiso joka ni dala mudonje ni to dala maber omiyo nyako no kunyuomo to un johawi
Erokamano nyakanyo jaduong' Jotham Ojiki. Teri bedie mondo gami. Piny masani ni ok gamwa. Piny masani ni wayiero kendwa yawa. Paul ok diyie mondo ogamni nyako. Sani gamno rumo yawa. Sani gamno rumo. Poni ne nitiere gimoro mano nyalo loko. Made dogomb loko e nyombo e chenro mar nyombo no. Nitiere gimoro amora ing'eni bang' kisetimo nyasi tibet piny tirango ni mado timore kama, mado timore kama, mado timore kama. Nitiere gimiparo ni dini loki, dino bet mamit saidi. Kuom an to onge gima dana loko. Nyasi no dhi maber, Nyasaye notele, nyasi wa no dhi maber kabisa hata beyond my expectations. Koro kuom an onge gima nyalo loko. Paul? An be kuoma gima dalok onge. To teko ma Nyasaye omiyowa to nya time go maber kabisa. Kendo no dhi maber ma amor to madam bendo mor. Koro kane gi sani gima dalok kanyo ne onge. Arus karako. Arus koro sani pod odano wadag. We wauru wadag mondi yawa. Pod wauru watieke higni moko 3. But arus abo dwaro arus tadwaro kabisa lakini sani to pod we wabede matin. Nitiere planwa, arus nitiere planwa. Nitie kabisa kendo en gima wasepango ne kabisa. Kendo be wadhi time mwachak waduka. Koro kutime mondo duog ka, uluonga mondo Magni koro miya chenro. Wamiyi chenro. Wabo miyi chenro. Kendo ibo biro, en gima organize but now ok machiegni. Higni moko 2, 3 obiro mbele. Pod wamiyi time mondo iwuogi fundi maber. Nyako miya chenro chon achak shop. Omi wacho ni arus to podi ok sani. En gima aneno kuketo nyaka keke e nyombo maru. Nyalo bedo ni samoro no wacho ni utima choth poni arus ok obiro machiegni to kanyo koro ler. Kek ne na mar nyombo no mane warembe shaego mabe no ng'ade mondo nyasino mondo o signalize that nyasi but ne ok en mar arus ang'o machane mna nyombo. Mar arus biro. Mar arus be bo beto mar arus. Teri ang'o mane berni ahinya gik moko ne beyo te mak mane nitie gimodong' ni e chunyi kaka rapar machieng' miparo nyombo ti ibiro wacho ni ma to notimore ma e gima the best mani neno. Gima nomora ng'eny mokwongo namora ahinya gi dhok manokilna. Dhok maler, dhok mang'eny. Namora ahinya ka gichopo. Ing'eni samoro or nyachiko ni biro to chwe moko chopo. Timore. Koro kaneno gi ka gichopo namor kabisa. To moloyo manomora kabisa. Jokaneya gi megena kaka nobiro. Magitwang'o ne gijipanga. Magitwang're magichopo magimiel gi kaka ne ji omor ji owuok koyieng' mane manomora zaidi. Onge ng'ama noa gi dhogi. Paul ang'o mane berni zaidi e nyombo no? An gima ne berna kabisa en kaka nomor. Iwacho ni mor ne mori. Kaka nomor ne berna kabisa. Ok winj ko ofuko dong' nono. Ofuko to nyalo dong' nono seche moko. But Nyasaye mamiyowa. Koro Nyasaye mana miya mwatimo mano. Pod Nyasaye no pod dhi miya kendo. Ok iwa gima owuok da. Biro duogo. Boduogo dabo. Erokamano adwani mondo mi watieki koro mana wach mogik kotenore koda nyadhi mar nyombo. Ahinya gimomiyo bende watimo ma joluo gin jonyadhi. To kata kung'iyo kochopo dwe mar 11 12 ibiro neno kaka kaluo chalo manyiso ni pod wating'o kata warito kit nyadhi makamano. To makamano nitiere jodongo ma samoro neno ni tinde miel no emokete saidi kata gimineno gi wang' to wiji wil gi gimomiyo ji dhi e nyombo. Wach mane mogik ma in go kotenore koda nyombo kit nyombo manyasani ma joluo ni godo. Adwa chako kodi mana ka watieko. Kit nyombo manyasani an daka wach no rach. Ober nikech be nyaka wadhi gi kaka piny dhi. To lakini kata kwadhi kaka piny dhi kik wiwa wil gi kama nwae gi kaka ne watimo gikwa. Mano be wanywanda e kanyo kendo mane mabet mamuhimu mwachako go makata ka mwamiel bang'e to wasetieko kitwa gi timbewa kaka joluo. Erokamano ahinya Paul. An sani
Ananeno ka wadhi maber kech kaka madam owacho nyaka wa adjust kaka piny bende dhi. To ka adjust ka piny dhi no kitwa gi timbe mabe wuok kwili. Wakan kana dhi nyombo akunga dhi dala komondi kuma ne event nitie dhi dala nopogore. Akunga dhi dala mokunga tieko kaka onego bed ni time. Mu adonjo kanyo adonjo gi dhok kaka joluo dware kaka natimo. Korka watieko mano korka wadonje koro manyasani no. Koro aneno ni odhi dhi maber kabisa. Erokamano wawinjore ni waromo arus koro. Arus. Erokamano kuom chopo chenro mar Nyadhi Nyakoromo gi mano Mr. kod Mrs. Orwa kabende gin joma nyokawore mana juma mokalo omiyo mor nitiere kendo puoch gi pak ne chir makamano gi tich matek mane otimo ka kamano Nyakoromo gin mani bedo kod chenro mar nyadhiwa wadoko ni erokamano wanene kendo chinge suma biro nyinga Simfros Okinda.